mapa ni ibrovunji parliament bunge mundo jogo siasa. But atemo gangiyo ni to service delivery ni tiel yango tine japiny capacity mo minimum di tine japiny nyaki bed answerable ne japiny mano koulo ni go ja siasa igo kata serikali. Anadwa wacho ni e wach mafuta ni jo siasa or stop politicking on this issue. Mondo gi man solutions kaen gi munjo bed ni twak e bunge e yor chik mane mondo timre. The executive be mondo bed piny mondo ng'iyo minyalo tim go gigi. There are issues makwaneno weche mag mafuta Rwanda, Burundi, Uganda, which means there are some diplomacies and other issues levels moko munjo bed ni timore malo ng'ato tim migape. Awacho ni ministry kata migao mar energy kotel ne gi CS Opio Wandayi gi all the technocrats were Kenyans spreading rumors on gimogi understand. For example, kidhir ja pikipiki tipenje ni nengo petrol omedi, nengo diesel omedi, kerosene ok omedi, tipenje simple question, ang'o miparo ni mafuta to komedi? Odhi duoki nang'o? What is the reason? Kata kidhi ir the elite class, obro duoki nang'o momiyo petrol gi diesel to medi to kerosene to komedi? Let the ministry come out mondo gi explain ne Kenyans properly gimatimore e migao mar mafuta idaragi. So that wawe miyo jo siasa thuolo, because already kama Kenya osechako this year, it's like political temperatures are building. So kik wami jo siasa teko mar kawo advantage mar timo gik moko ma ok odhi kare. To ng'ama hinyore en ng'ama piny. Adwa tiyo gi wach mar boda boda. Na winjo ka gi propose ni kama koro nyicha gitere ji gi 100 kata siling 50 chuno gine gidhi medo siling 50 e wiye. Ng'ama tiyo gi boda boda mang'eny maloji en ng'a? Mama mboga. Idhi waro nyanji mar siling 500. Idho siling 50 mondo iter nyanji e stall. Kato ja boda boda tingi to koni ni chaki chul 100. Koro mondo iom nyanya mar siling 500 tiende ni dhi giduogo gi ng'ama load ni nyanya isechulo siling 300. Capital ni oselali apiko, profit oselali apiko, nyanya be samoro dhi top, pokitieko usete. Matiende ni wahinyore. Mane momiyo awacho motegno. Wach mar mafuta ni many mana solution. Jo siasa to keep off. Tiparo ni solution inang. Ana paro ni achiel kuom migao mana neno kiwacho. Ngeni an okan technocrat in the line mar energy. Ng'ato nigi line. Mano miyo ka in ibere education kanyi miketie. Ka in ja roads kanyi miketie. Aduoki ka wacho ni migao mar energy ministry ni kotel ne gi CS Wandayi, kotel ne gi PSS manikanyo gi directors gi wuog oko motegno mondo gimiwa solutions magi propose kind issues of chicken legislation gigo bi assembly. President bokaw jukumu mar ng'iyo kaka no wacho ni ya watiga kili nitiere dire moko no biro Nyanza Homa Bay nanjo kusiko wacho kaji wacho neni stima onge kia pesa mara ng'o onge to duoko wako nyiero tigiwi Opio Wandayi tigiwi John Mbadi tigiwi Ben Soda tigiwi koro watigiwi wa technically to create solution na Japan. Country mar Kenya is a beautiful country and solutions must be created. Gini manyaka gimiwa solution. Mane gimatemo wacho. Erokamano ahinya nyakorom gajwanga koso mitentere gi wach midoro medo kotendre kod mauta kapok wadhi e thor wach machielo. Zingeyo kadwa medo kuma mheshimiwa ma wacho. Jozinge ni countries like gimama kodhogi ni countries like Uganda, Rwanda ginigi. Gin landlocked countries. Actually mafuta gingeni walk through the port of Mombasa. Kage tero gido mafuta.